Wachako weche manyien nyakwara mogik gi masira motimore e kar dak ma Kasarani. Ji ma kwan gi pok oyangi, luoro nitie ni owito ngimagi bang' od orofa abiriyo mane pod igero ruombore piny e kar dak ma Kasarani buore Nairobi. Chenro mar reso ji pod dhi nyime ka itayo gi joked gi masira ma apoya. Nyakwara Ramogi, magi gin weche ma bende wamedo ketoni ayanga mondo mi ing'e ane gigo matimore achiel kachiel. Owinj ane kata wang'i ane moko kuom gigo ma bende otimore Kasarani, nyakwara Ramogi. Hii si mahali safe sana. Hanyo. Mtu mmoja tu ndiye alipatika, alikuwa juu, ni majirani ndio wamepiga nduru ndio akaokolewa, lakini wengine wako ndani na hatujui wako sawa ama kunaendaje. Kama na tafadhali, mahali huko, toka kwa ofisi, wache kudanganywa, toka kwa ofisi, ujue watu wanaumia hapa nje. Nyakwara Ramogi.